Jopiny ogolo paro mopogore kaluwore gi nyasi mar Labour Day ma higani, nyasi ma bende biro e kinde ma rochruok pod ogoyo tach e sectors mag piny owacho, kumoting'o sekta mar thieth, sekta mar wuoth, sekta mar pur kod sekta mar somo e kind mamoko. Owinjane kaka jopiny ne loso. Gimoloso wach Labour kawuono, aneno kotiyo maber. Aneno ka maisha sani chako dok. Sani ji chako tiyo maber. Adoka kamano maisha chaka maber. Vijana onge tich kata wach housing no. Okel Kisumu ka vijana nyalo nwang'o tich. Kulingana kaka rais no wuoyo, sani amini serikande ni tek. Kulingana kaka weche timore mang'eny Kenya kae, sani dakteche ogomo, iwacho ni pesa onge. To pesa midwa medre jomoko gi, pesa moko dwa kanye. Mano e gima otamo wang'wa sani. Koro kwanyalo yie kod gima jatelo wacho ni oloso komiti moro ma dhi medwa gimoro, waonge hope sirikal ne. Koro nwakwayo ni konyalo winjo ywakwa to duoknwa dakteche makonyowa, kich wan waonge nyalo, ok wanyal dhi kata loka, ok wanyal dhi kamoro amora. Koro wan rem wan mana nika, kich wan ema bende wamiyo gi gimoro ma gidhigo kanye malo kocha. Ora aneno ni ka beto rais mondo obi e ground, obi e piny ka, mondo ng'in jomage modhi skul, jomage man lak tich, mondo timang' mondo ndik jogi tich, to lu yo maber ma jogi nyalo yudo go tich. To kaka kowache no ero to kang'eyo nowacho adier kota miriambo. Onego ochule daktari to vijende ma jokuoge ma onge tich gi ondikgi mondo wabed gi kwe Kenya ka.